Achich achiel mitudo kod anek mag dhano magalamore bungu mashaka hola owito ngimane kar thieth ma Coast General Hospital ka koro anyuola mare ywak ne jo Samaria mang'won mondo oyie jolgi tero ringre no thurgi e kaunti ma Vihiga. Kaluwore gi nyamin gi Roslyn Asena, mosindo Kevin Sudi Asena ne odhi Shakahola gi familia mare moting'o nyithindo 5 kod jaode. Nyithindo 5 go koni ne olal kendo gikia kuma nitiere nyaka sani, ka jaode to en achiel kuma chije mantiere od Ang'enge. Oseyo piny owacho kuom kawo kinde malach e timo nonro ma Shakahola kolero ni owadgi no owito ngimane ka gikia kosa mane otimo kata bang' bedo e jela e thuolo mohewo higni 3. Amekuwa in detention for more than 3 years pale Shimolatowa prison. Na tarehe 17 mwezi wa 5 tulipigiwa simu tukaelezea kwamba ameaga. Hatukuwa tumefahamishwa kwamba kama alikuwahi kuwa mgonjwa ama aje, but tuliambiwa tu ameaga na aliaga akiwa kwa hiyo hospitali ya Coast General Hospital. So siku ya leo tulikuwa tunashughulikia postmortem ambayo imefanywa, na wakatuambia kwamba sababu ya kifo chake ni liver cirrhosis. Ni mmoja wa wale ambao walishikwa kwa kesi ya yale madhara yalifanyika pale Shakahola. And as a family tulijua kwamba kwa muda ambayo serikali itafanya uchunguzi, hata sisi watatuelezea ni nini wanamchunguza, ni nini alifanya. For the last 3 years, in fact is more than 3 years, ameweza kuaga unconvicted.